tenda Azimio la Umoja jo bura mar hore ote margi motelo ne somo mar adek mar chik ma hiko omenda 2024 e od bura chieng' tich ariyo juma manyien. Jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi wacho ni kata nobedo ni ne gin gi paro mar kwedo paro mar chikno ma onge chiwo thuolo mar loko pend chike moko, kata obedo ni jood bura ma Kenya Kwanza nokalo paro makamano e od bura. Azimio koro yiene jogi mondo chiw kwayo mar timo lokruok e pend chike moko, kata kamano okwayogi mondo girit ote motelo ne tich ariyo mar juma manyien. Omedo lero ni sani gitemo sumo paro mondo okonye chiwo kenge makare mag loko parono mar chik omenda. Wandayi ne lose ka chung' od bura ma Ugunja kama nokwaye horuok ne jopiny kendo puoyo rowere kuom mago magitimo e kwedo parono mar chik. Jowa mang'eny ma jood bura bende ose oro ote ni clerk mar od bura ka gin kod paro mar loko chikno kochopo e stage mar third reading. To kata kamano gisani gima watimo kaka jo Azimio en ni watimo consultation. Okay? Wabiro chiwo yo malong'o kata makare kapok ochopo tich ariyo saa 3:30 okinyi ka bunge chako tich. Koro jo hora hoya nikech wach malich mok wanyal weyo dhi kamano nikech jopiny ok karombgi okwedo chikni e yo mapok otimore nyaka nini. Omiyo wan ok wanyal umo wang'wa gima jopiny wacho ka dino itwa ne gima timore oko kaendi.